ilero yo makare. Brenda, chik to wacho nade kotenore kod gigi duto iwacho ni ero mondo mi ODM owuogi e Azimio kata ogolo ODM e Azimio, jo ODM oramo ni oyo wanto wantiere iye ka ok odwa wuok, nitie chik ma pod keto gi kanyo koso keto gi kama chal nade kaka duond bura ma wacho ni nitie kod mbi maduong' ahinya e riwruog siasa mano mar Azimio la Umoja kod jood bura mathoth bende. Cleophas, jo kisungu wacho ni you cannot have your cake and eat it. Matiende ni kama ODM nitie koro ok ginya bedo ni gin e serikal to pod gin e minority cha. It is time mondo ging'e ni coalition agreement ne gidonje cha. Ne gidonje for what purpose? To conduct gi onego bed ni en mane seche ma gin e Azimio. Maka poni giwuok ni koro gin e serikal. To let them do the right thing mondo gidonjo ni je serikal giwang' matek kaka nye gisedonje cha. Ni koro gidonjo to giwacho ni ojo ji abich kano donjo kigin. Wanonge agreement ma wan go gi Kenya Kwanza mabomiyo koro jogi wach ni wan wasedonje serikal koro mondo riembwa mondo wawe Azimio. Gima ODM timo sani is gima waluongo ni politics of deceit. Nikech koro giwuondo jowetegi. The same ODM emane goyo jogegi, members gi mane just friendly to the government. They were not given positions. They just had a working agreement gi serikal. To at that point, manone gi marach ma ijatelo to neni ke in friendly. Ni oneni ni this state house. Ilawi proper. 10 goch sakasa. To koro sani ma they are doing the same exact thing. To gidwa ni gibed sanitized ni onge agreement moro. Kagima jok manokuongo wuok kato no wuok kaniti agreement. It has been a circus of threat and suspension or wogi wadoge by election kidwa tiyo gi Kenya Kwanza. Koro at this point ginbe mondo giwach niya jok manyo seterka gisewe party positions, but what is the ODM party position? Nikech kinde ka kinde asoje ni gima kelo problems gi en ni coalitions kata political parties mag Kenya ok los gi based on ideology. Nikech yudo ka Jubilee no biro DAP Kenya obiro, ODM obiro, giriure purposely for that election. They did not share ideologies at that point. To bedo no gishare ideologies ema koro kelo problem. Yudo ka ODM pachgi opogore gi gima jo Jubilee gi gima jo Wiper paro, but they find it so easy to move to the other side without any explanation. Nikech koro ka questions have been ni kane ji dhie yiero Kenya Kwanza ne nigi manifesto gi which was directly opposite mar gima ne Azimio ne nigo. Koro seche ma ng'ato dhi modonjo cha, what are the modalities? Gidwa operate nango. To bedo ni sani gidwa ni ji abich manodhika onge agreement mora moseket kanyo which gives ODM leeway mar wacho ni wan pod wane minority joka odhi kigin. Chal ka gima gitugo gi wijo Kenya. To Brenda nyabedo ni gigi duto timbre ma ODM ne donje serikal ka onge andika moro mora nikech mane gima gisebedo ka gikwedo are ne weche gichakre kata donge gibe ging'e ni seche manitie gimondik cha to now the legitimate grounds mar mondo giwuog e Azimio gi join the other part, but gidwa ni pod gibed ni gi enjoy benefits mag bedo minority at the same time pod gibed e serikal, which is wrong. That is being greedy. Erokamano. Wuod Chief